To gima be seche moko momiyo na koni no wadwa no enhance communication process marwa mondo ji obed educated. KWS obedo mandated ni mondo tim the due process. Ka ng'ato shida oyudo to the process of recording, documenting this problem KWS timo. But the process mar chudo is ok en mandate mar KWS. En mandate mar national government. Ma pesa nyaka ae treasury, ma biye ministry, kore ka KWS process chudo. Many a times you ni process ni kotimore, to makosa wuok. Ng'ato maybe ojaso form marach. Those errors, ema seche moko ka committees obet piny, to yudo those errors, delay a process. Ng'ato nya yudo ni makosa notime, to kane chudo no bedo roll out, to yudo no miss e chudo ni. Ok en error mare. But because ni seche ma verification timore, makosa wuok. To mane mwadwa no enhance verification process, mondo wapuonj jo piny, wa simplify process ni. Ni kadipo ni shida moro wuok, onegi address enang'o. Wa simplify form no mondo kiko bed shida ne japiny kaka jasoni. Number 2, nitiere pilot program mowuok ma koro sani sirkal dwano o make sure ni insurance mondo chul gini nikech king'iyo gowi ma pod sani sirkal ni godo poko chulo jok monego bed compensated runs into several billions. To kaka ing'iyo uchumi masani mar Kenya chal KWS depend on pesa ma sirkal ochiwo through a ministry eka ombodho chulo. Emomi you don't know bedo staggered effaces. Ma emomi gi introduce a new system mar insurance. There are some areas magise chako pilot process ni. Ko prove successful, I think ni karo sirikal buro bedo mayot. Mano number 1. Number 2 be process mar compensation. It kete in a way that ni okobi bedo very tedious. Mangate just my next of kin team na ngoma koso wuok. Koro ka community wuok feedback bonego beni or improve on kaka feedback nyalo duogo information ne japiny ng'ama nonego affected mondo ng'e ni to process nani ochopo kanye. Nitie makosa manotimore to ka notimore ba yudo duoko mondo improve on makosa no mondo kik o delay chudo mara. So mani gik ma review a strategic plan mane wan godo mar higni 5 mokadho manyien ni koro wa make sure ni cycle time mar reporting is shortened. Response kantiere issue feedback ochopo ne ng'ama obed affected nang'oa mondo koro kantiere challenge to gini information flow nego beni very efficient. Mane changamoto mwasebedo ni yoro ni ng'ato nochiwo details mopogore. Wado make sure ni even in our database contact nini mar ng'ama obed affected be is also improved on nikech seche moko ng'ato ng'isi ni an najaso kamae kidhi yudo namba mano jaso mondo reach out ng'ani to yudo ni maybe namba ne mar Fuliza no wito koro mondo yud mondo duok ne ng'ani wach ni shida ni nowuok otamore. Emomiyo na wacho mokwongo wacho niya oda tima collaborative approach e issues gi mondo the government structures mantie ground are involved. Makata ka assistant chief nitiere kata ka jaduong' gweng' nitiere to it is easier to reach out mondo kik bed breakdown in communication diere kai mondo wa improve on efficiency mar engagement mar process mar compensation. Wacho kanyo ni seche moko ka ng'ato dhi tugo pi to nyanga omonje e aora kuma ne ntiere kata lek kuma ne ntiere to mano nyalo geng'o mar mondo mi uneni jite obedo kod pi machiegni kod udi magi mar mondo mi kik gidhi kuonde ma itumi pi maboyo. Kata kamano wang'e ni rawo to